Matimorega ni sitima ng'eny ne jalal ka koth chwe. Chenro mage museketo sani mondo mi sitima obed ni ok lal, to kata chieng' ma koth chwe kende obed ni ok olal mang'eny. Erokamano ahinya Trevor. Mokwongo adwa mondo anyis jodalawa jokanyanam ni nyaka nyo akaw tich mar jatelo mar migao ni higa ma 2024 dwe mar 8 nyaka sani gimiluongo ni national blackout watieko chuth. Kariambo to ng'ato nyisa ni to ere karang'o mane nitie blackout momako Kenya mangima. Ng'ato nyisago. Kinde mokalo cha ne en gima common. Ok ninyal kawo dwe achiel ka dwe ariyo kapok oyudo national blackout. Maximum nyalo lal the whole country or very many parts of the country. Makaw kata mana 12 hours or more kapok oduogo. Mano wasekedogo kendo as we speak it is zero. Gima odong en gimiluongo ni localized blackouts or outages gi dho wagunda. Kendo en lal mar sitima matimore mana e kidienje kuonde ka kuonde. To ma otimore kata e pinje molony. Kidhi kata mana Amerika, kata mana Ulaya, kata mana Asia, sitima lal. To gima duong' ok en lal mar sitima ma localized no. Gima duong' en to kolal to kawo muda marom nadi mondo duog. Asetiyo matek gi jowa motiyo gi ministry to kod Kenya Power mahakikisha ni sasa ma sitima lal to iduoke mapiyo kaka nyalore. Mano bende is on record. It's on record. Lal mar sitima biro kalore kod weche mang'eny mopogore opogore. Mokwongo wasetimo research. Research osenyiso ni atamalo 60 mag cases mag lal mag sitima ma localized go ikelo kod yien moti madongo dongo e line mar sitima Ogore sitima. Yes. Ka koth ochwe kata gi yamo to kelo problem. Koro wasebedo kod campaign mapek kendo yande wasemiyo Kenya Power pesa moromo mar clearing yiendego. Say in the last 20 years or so, ka yiende ma moluwo kuma sitima kale setong' ahinya mondo way leaves dho Kingereza obed clear of trees. Mano be osekonyowa duoko incidents mag blackout piny. Mar ariyo makelo lal mar sitima sana en ni mitambo kata weyni kata ilo ni infrastructure mar sitima makany mathurwa ka thothne osebedo koro ti. Osekawo higni mang'eny ahinya ka pok otimo nyingi miluongo ni maintenance and renovation. Koro ka yamo matek kata koth ochwe mang'eny neno ka simoko kelo problem atin. To gi sani waseketo mikakati kata chenro malong'o mar ensuring ni maintenance mag infrastructure especially mar wire, line mar wire mar sitima gi poles otim continuously. Ok en gimitimo tiweyo, en gimitimo sakasa mondo line wagi obed in a state ma ready for transmitting power. Koro wasegoto mapek ahinya. Omiyo kata kuonde ma pod sitima lalie ahinya nyiso jowan kik gibed gi wasi kik luoro makgi ging'e ni wan ok wanindi. An ing'enu Trevor ahindo mana ka wang' achiel onene. Wang' achiel emamiyo. Nikech ka sitima lal to nyaka ng'eni to lal to mako piny mako Kenya marom nade. Tang'o mokelo lal mareno. Okay, simba ni on 24/7. Maka sitima nyalo lal anytime to nyaka yud feedback. To lal ang'o miyo lal to oduogo after how long? Yes. Okay. Koro jowa onego bed ni ging'eyo ni dwaro margi mag bedo gi sitima mowinjore seche mowinjore en gima washughulika no kaka ministry kendo kotelnegi an. Okay. Nitiere